Gimatine dakika bich mondo watiek twak marwa. Otenya kwa Ramgajwang ioronwa ila imagwa magote machoka rede ka uchiel nono. Mwi mago ganda bendi ioronwa uta. Nendo kanyoka Akuku Otieno mar thim licho hinge kaunti ma Migori. Sharon penjna wendo nito enang'o momiyo enang'o minyalo tim mondo kangaroo court orum mondo nyithindo oyud ratichgi. Mar ariyo wacho ni to enang'o mamiyo jopuonj machuo ema ka oketho ratich nyako to landore ahinya to kata japuonj mamine oketho ratich nyithindo machuo to ok wuoye kata matin to gitim enang'o mamonogi. Aparo ni yudo wote makamano. Wote mar adek wacho ni to enang'o momiyo janyuol owinjo tim ka wawacho adiera ni nyithindo ka pod gitindo kaka wan ne ikono wachon mondo luoro duogi e kind nyithindo gi jopuonj. Aparo ni keli ni selose wi mano. Bendo ni Sharon school onge mamiyo ng'ato ich, lakini japuonj magombo bedo e achiel gi nyathi. School onyiew ne chiege uniform. Wach moro matek ahinya. Aya, ote machielo Salfrey Ongadi wacho ni please Sharon penjna Ezekiel ni ang'o makelo weche mag wang'o sikunde. Then I'm in full support of mentorship lessons in schools. Mike kiwuok Siaya jalo nyocha dier japuonj chodo nyithind school nikech jonyuol odhier. Frank Ogwade morning Ramogi wacho ni Frank Ogwade from Narok show iko juu tu sana. I salute hao walimu wako sawa kimafunzo. Aparo ni keli minyalo duoko gi wacho ni mogik watieko. Acha gi kangaroo court. Asewinjo weche mang'eny wach kangaroo ka masamoro kanyalo wacho mbui ka. Kechiyudo ka wacho setimore marach, kendo ka gima rach ni samoro nyathi omich mochako mede gi tuo dichiel. Kae to ng'ato dhi kelo 10,000 mondo tiek case. Janyuol modhier ma 10,000 yoko nya paro no nene mogik karang'o. Iwinja. Kore ka 10,000 ka 20,000 ni dhi to wach ni dhi bedo swept under the carpet to nyathi ni suffer for life. Aparo ni gima timore ingene chon ne wan brothers keepers. Ma kichungi nyako sino kanga maduong' biro turingo ke tinde takni okijanyuola okochuno iwinja. Koro gima nyalo tieko ginene kaka jite obed kaka janyuol. Kineno wacho marach report kikrit ni manyathini. Kineno wacho marach mar ng'ata report wach ni endi iwinja. Nekech weche gi kitimore to ng'at ma report ngene kech mano ok nyathi